mar Washington DC. Kawadhi nyime ni jagoro mogirore migao mar weche arita kuonde twech Mary Muthoni ogolo chik mar timo nonro mar buche motenore gi mine gi nyithindo manie kuonde twech ma pacho ka. Koloso kar twech ma Embu, Muthoni owacho ni gitiyo kanyakla gi bad doho neno ni giduoko piny kwan mar jotwech kendo jogo moyud gi ketho matindo ibiro yalo oko mar rumand. Olero ni chiegni nyithindo 250 otwe gi mine gi ute twech ma pacho ka kaka twech ma Embu nigi nyithindo 11. Owacho ni nyithindo ma odongo kuonde twech gi mine gi biro yuda kwede kowuok kuom oganda, ka owacho ni nyithindo go nigi ratiro mar dongo alwora mabor gi kar twech. Very closely with the judiciary, and we have pleaded that some of the cases are fast-tracked. We don't keep mothers who have children in remand for years on end, since that is going to be detrimental to that young child. Already 4 days ago, we have a child who was born here in Embu prisons, and I'm just imagining how that is going to go for the next 4 years in case that mother is detained for that long. However, we are not saying that those offenders are released. What we are saying is the processes and procedures, the law must be followed for anybody who is going to be released out there.